Mokwom jod bura ma Kenya Kwanza oramone piny owacho ng'e adiera mag rawere ma indhiyo to ilal gode pacho kae. Jod bura go koro kwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo chop singo manomiyo jo Kenya tok kawo telo ni obiro tieko weche mag ndhicho e pacho ka. Jafwambo marwa Joyce Oduor lero bad migawo mochung' ne obila e pacho ka oyango ni okwach kich osechako timo nonro ewi buche duto mag rawere ma ondhi. E seche ma buche mag ndhicho gi lal miru kod rawere otimo newa e pachoka, moko kuom jotelo motenore korka sirikal koro yudo chir mar wuok oko motegno ka gilero ni sirikal ong'eyo jogo mandhiyo jo Kenya. Koloso e kanisa mar AIPCA Kinamba, jaod bura ma Naivasha Jane Kihara koro dwaro ni jatend piny Kenya William Ruto oduok penjo ewi ndhicho mitemo gi apisas mag arita kwe magiwacho ni dwa miyo jo Kenya luoro mar kwedo gigo ma sirikal timo ma ok dhi kare. Watoto wetu wawache kuuawa kiholela. Hiyo katuni anachora ni ile mnasema content creation. Akiko create, tumecreate ya Moi, tulicreate ya Kibaki, tulicreate ya Uhuru, na hakuna yule aliuawa watoto. You cannot tell us that the police is independent when we know it is the government that is behind these killings. Kihara bende okwedo weche mane jatend kweth mathoth e od bura mamalo Kimani Ichung'wah wacho ni jo Kenya ndhiore kendgi mar ketho nying sirikal. Ulimsikia rais mwenyewe akisema hiyo kitu iko na itakoma. Alafu walipoenda pale Bungoma, Mheshimiwa Ichung'wah with no shame anasema Rigathi ndiye anafanya utekaji nyara. Mzee mwingine sijui ni uzee ama ni nini na msumbua akasema watu wanajiteka nyara kwa sababu ya siasa. Sasa kijana ajiteke nyara, ajiue na ajitupe kwa mtaro. Jaod bura ma Gilgil Martha Wangari to korka kore bende okwedo weche mag ndhicho kowacho ni piny Kenya nigi chike ma winjo luka poni ng'ato koso ma ok ndhiyo gi lal miru gi ng'ato. Kama mtu amekosea ashikwe, apelekwe kotini, aandikishiwe mashtaka, lakini asikosekane. Sababu akikosekana inaleta wasiwasi. Mama anakaa nyumbani hajui mtoto wake ako wapi for a month. Hawezi kuwa na amani. Nao judiciary wafanye yao. Bende onyiso jatend piny William Ruto mondo chop singo mane omiyo jo Kenya mar tieko weche mag ndhicho, ka bende okwayo kanisa mondo kik ling ewi weche mag telo marach kod ndhicho. Na vile president ameambia watu kwamba hizi abductions zitaisha, tunatumai zitaisha, sababu that is not the way to rule ama to lead a country. Hiyo si haki, musi give up na nchi yetu. Vile mumeombea viongozi hapa, hata sasa musichoke. Korka kore, bad migawo mar obila ogolo milome ka giwacho ni okwach kich timo nonro ewi buche duto mag ndhicho ka buche mathoth nitiere doho. Bende gichiwo ler ewi achiel kuom rawere mane ondhi ma owe thuolo kawuono ka gilero ni Bernard Kavuli mane ogol lipot mar lal mare e tesend obila ma Ngong ne ochiwore owuon kawuono e tesend obila ma Moi's Bridge kendo okonyo e timo nonro. Bende gisingo ni gibiro tudore kod rawere moko mane ondhi ma owe thuolo kawuono magin Billy Mwangi, Runi Kibet kod Peter Muteti mondo gikonyre kod obila e timo nonro. Ma biro e kinde mar rowere 4 mane ondhi owe thuolo ka 2 mamoko to pok oyud ndachgi. Joyce Oduor, Ramogi TV.